Kumachielo ni ji abiriyo monywando lakteche kod kar thieth moro mar ji giwegi ma Mtwapa e kaunti ma Kilifi ochwale doho ka itudo kod mibadhi e agulu mar okuma mar thieth mar SHA. Achijego itudo gi mibadhi ma okelo lal mar siling milion 2 e aguch SHA. Jafwambo marwa Elizabeth Ajode nitie kod ler. E oboke mar ketho ma ondik ni achije abiriyo go, oyangi ni timbe mag mibadhi ne gitimo e kind tarik 1 dwe mar 11 higa mokalo nyaka tarik 30 mar dwe mar 6 higani. Ketho go oriwo koda ka timo miriambo e oboke mag okumba mar SHA kendo kelo lal mar silings milion 2 ka owuok e agulu mar SHA. Achijego gin Patrick Kimuyu Kanya, Faith Chepkirui Bill, Stephen Okinyi Ojwang, Justin Baraka, Pauline Wanjiru, Nadia Mbevu kod kar thieth ma Jambo Jipya Medical Clinic. The particulars of Count 1 provides that on diverse dates between 1st November 2024 and 30th June 2025 at Jambo Jipya Medical Clinic, Mtwapa, a sum of 2,032,680 which is alleged to have been paid by SHA. Count 1, the offense is premised, or is that of conspiracy under the Penal Code. But the particulars of the charge speaks to the Mother Act. Ranyisi ma ochiw en mar Patrick Kanya kod Faith Chepkirui ma itudo gi keto SHA chulo silings 30,000 kuom riambo ni jatuo moro ma nyinge Mary Njeri ma ripot mane ochwal ne SHA ne nyiso ni onyuol e yor pala to kuom adier ne onyuol e yo ma kawaida. Achije mamoko magin Stephen Ojwang kod Justin Baraka itudo gi thedho obok mag thieth e lo jotuo moko ma oyang nying-gi kaka Agnes Chisinde kod Lucas Mwamba kendo magichwalo obok go ne tend SHA mondo mi giyud chudo. Achich machielo ma nyinge Pauline Wanjiru itudo bende gi ketho rocho kar kano nonro mar jotuo kendo ndiko miriambo e wi jatuo moro. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.